Jalup Jatend Piny Kenya, Profesa Kithure Kindiki, koro siemo wang' Jalup Jatend Piny machon, Rigathi Gachagua, ma owacho ni luorore ei gwenge mag Masawa, ka ochwako oganda e yor akwede. Kindiki bende osiemo josiasa ma owacho ni chulo kweth moko mondo mi ogo koko ne jotelo mamoko kadwa wuoyo. Eric Owenga ni kod lerno. Koro gikone bang' lal e wang' oganda kuom thuolo maromo jumbe ariyo, Jalup Jatend Piny Ngire Kithure Kindiki nochiwo ler ewi kama yande entie. Nimerudi kwa katika ile kazi ambayo sasa nimepewa. Likizo yangu ilikuwa ya siku 15 hivyo, imeisha. Sasa ni kibarua. So watch this space. Watch this space. We know what the agenda is. Safar mare mokwongo ne en county ma Embu, county ma yande Jalup Jatend Piny machon Rigathi Gachagua olimo tich abich mar jumani. Rigathi kinde limbe mare no nosemo kalo piny owacho kendo dhi nyime gi duo pi ne sirikal. Gino mane ochuno Kindiki ni nyaka rakre kode. Don't tell us you're listening to the ground and doing nothing about it. Tell us you've listened to the ground and this is the solution to what the ground is doing. Tell us, having listened to the ground, this is the solution. The people of Mbere, they want this. The people of Embu, they want this. The people of Turkana, they want that. And this is how to do it. Rigathi e kinde mosekalo osebedo ka goyo kambi gwenge ma Mount Kenya kendo temo loko pach jodago kuom sirikal. Gino mane Kindiki oywak ni onge tiende kendo jotelo onego chiw ranyisi malong'o. Huwezi kuwa kama kiongozi, kazi yako ni kusikiza raia vile wanasema, alafu unalia pamoja na raia. Umewasaidia na nini? Alafu unachemusha raia, unawachochea, unawaweka mori, unawaweka hasira, na hauna solution. Enyasi malalamno mabende ne obagi e kanisa mar Full Gospel e gwenge ma Kamumu, Mbere North. Kindiki notene kod jaod bura malora no Godfrey Ruku kod jaod bura mamoko mabende ne oktumusuo bende kod Rigathi kalore kod kaka osebedo ka wuoyo e witend William Ruto. Lakini tunaelewa hiyo kiongozi, sababu healing stage mtu akiwa amepata shida iko na stages, kuna denial nini ndio ufika acceptance. So mwache aongee hizo mambo yote ndio imtoke. Na yeye anatuambia hakuna kitu imefanyika. Kama serikali tulikuwa tunahitaji mtu atamsaidia rais. Na ndio kwa maana yule mwingine tulimwambia wewe umefanya nusu, toka. Yule ambaye Mungu alikuwa amepangia hii kiti, sasa wacha ingie atembeze Kenya iende mbele. Kama mimi nimetoka Mathira na ninafuata huyu Kithure Kindiki na Rais William Ruto, nyinyi mtaenda kutafuta watu wengine, mtafuta yakina nani? Kata kamano, apaka mar siasa sobedo ka huyo mopogre ne mokum jotelo machiegni kod piny owacho mar Kenya Kwanza e gwenge ma Mount Kenya, kendo kata chieng' tich abich mar jumani, jatend migao Justin Muturi noyudre kama tek tok jopiny tamre ni kik osom ote mar jatend piny William Ruto e nyasi mar liel. Niwapatie mnasema hivyo? Nisome nisisome? And the former speaker. Tuachane na siasa ya kupigia viongozi makelele. That is wrong, brothers and sisters. It is not right. If you are unhappy with a leader, there is a way of dealing with that leader. We cannot be a country where leaders are scheming against each other and paying young people money to make noise at other people. Eric Owenga, Ramogi TV. Erokamana Eric Owenga kanyo mwaka wiyo mokwongo kaunti re karaka kale ote